koro bedo e kaunti ni ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakalondo mar Ramogi orwako higni 19 nyaka ne yawe e higa mar 2003. Kuom higni 19, Ramogi FM osebedo ka puonjo, moro kendo bero ngima oganda e pacho ka koluwo chenro mage molosi mowinjore kod jowinjo mage. To wuoth mar higni 19 osebedo nade? Sifros Okinda notwak kod moko kuom jolendo kod johera mag Ramogi FM. Bang' dakika matin kama endi tabro duogo kanyo endo mondo mi adhi e Facebook. Higni 19 mokalo e higa mar 2003, kambi maduong' mar fwambo mar Royal Media Services noyaro bade momedo nyakalondo moro e wi ariyo mane rik entiere godo. Nyakalondo mar Ramogi nonyuol. Ramogi ka nochako, nochako e mise mar kelo lokruok mar dongruok makonyo oganda. E kinde ma kinde wuodhno nitie seche ma wasechwanyo jowinjowa mang'eny ka wachung' e adieri. Ing'e ni adieri ok tow, to seche moko nitie sama ng'ato ok dwa winjo adier. Seche moko wachung' e adieri miyo jowinjo kethore kodwa, gikidhowa nyowuoyo, to bang'e to gineno adieri mar gima watimo to giduogo kendo wachiedho wuoth achiel kanyakla. Koa e masinde ma nyasani, jofwambo matuklu kendo ma nigi lony mararieya e paw fwambo, Ramogi FM osechung' motegno kaka nyakalondo ma oganda ma pacho ka ohero ahinya. Ok wanyal siko ni watiyo mana matek, nyaka wati mariek bende. Sani joluo loko ohala, chon niwacho ni joluo ok nyal loko ohala. Sani ji tero nyithindo e skul, chon niwacho ni owa joluo wan waonge pesa ok wanyal tero nyithindo e skul. So mae gik ma osebedo ka konyo nyakalondo mar Ramogi mondo ochung' kar tiende mondo omed dongore. Chenro kaka mano mar Kogwen osechung' ne golo dok e it jowinjo mage kendo chiwo puonj makende makelo dongruok e kind oganda. Koro en ochalo pesa ma nigi kore ariyo. Wanyalo loso gima waparo giwegi ni ber ne jopiny. Machielo bende en ni nonro ma wasetimo kuom jopiny giwegi ma gimiyowa gima dho liech luongo ni feedback. To watiyo gi feedback no mar loso chenro madonjore gi dwachgi. Kopogore kod ting' mar puonjo jopiny, Ramogi Radio bende osebedo katimo chenro mathoth maloko ngima oganda. King'iyo sani ywak osebedo ka nitiere ni uh, bunge mekwa ji notong'o yiende ma tinde odongo olokore pap. Ema omiyo chal mar kor lwasi gi yamo mafuto ni osebedo ka lokore kinde ka kinde. Kuom mano wabedo gi chenro moro moyiedhi mar temo jiwo wach mar pidho yien kaka achiel kuom okenge mar temo konyo sirkal gi jiwo gwenge mag Kaluo. Jowinjo mage mor gi kaka Ramogi osetiyonegi nyaka sani. Bedo kwa winjo maber kabisa nikech kata ka lendo ilande to ng'ato winjo gimilando kabisa ma donjne makare. Gisebedo gi kipindi mang'eny ma be osebedo ka puonjo nyithindo, puonjo mine, puonjo vijende machal kodwa kama nyaka jodongo. Wamor kata ka koro sani odhi mbele, wasedhi bedo kwawinje kuom higni mang'eny go duto. Wan kod chir kendo geno mochopo nyaka koro sani wan kendo gi Ramogi TV. Wuoth mar higni 19 ok osebedo mayot kendo chochni ma ka kod kacha osebetie e kinde ka kinde. E Ramogi kae ahinya ahinya to kichung' ne loso chenro kata ka in jalendo to ok inyal nindo, ok inyal diemo wang'i. Kidiemo wang'i ni to ng'ato okalo nikech in onge ng'ama ilawo, joma lawi ema ng'eny. Mano e pek mosebetie maduong' ahinya kopogore gi mamoko moriwo ji te. Joma lendo kodwa makelonwa mwandu e yor lendo miwinjo ni ng'ato dwa uso gire moro tiyudo ni gitang' ahinya ndalo mag siasa nikech ok ong'ere ni duoko dhi bedo nade. Nyako Ramogi higni 19 pok odhi nono. Jowinjo mag nyakalondo mar Ramogi ong'eyo ber ma nyakalondo nieri osekelo e ngima margi. Bende jolendo mag nyakalondo ni pok ojony. Gimedo mana roch ka giyudo fwenyruok manyien mag puonjo, moro kaachiel koda konyo oganda e kelo dongruok e alwora margi. Simfros Okinda, Ramogi TV.